Ai, DJ Jonte. Yes. Odiochiengi chalo nade ba? Ober. Kata pile ka gwara na chiew ka ngima, ayueyo. Automatically odiochienga ber. Ober. Bora. Ngine nye kumowache bora. But neno ki keto wae moods mag TBT. Throwback Thursday. Eno odiochieng nendo ngeni iwacho ni odiochieng kod odiochieng biro gi meke. Manyoro ne Tuesday. Ndalo gi bende chala. En mana ni gik moket negi. Apenjora ga pile ka pile ni to ng'ama no biro mobet ga piny mowacho niya. Kawuono en Tuesday. Kawuono en Wednesday. Kawuono Thursday. Kawuono en Friday. Saturday, Sunday. Negia rasho dear. Lakini kan Nyasaye noparo. Mimi benya odiochienge go ne pogi nikech Monica nonyuol tich ariyo, Jawiro nyuol tich adek, Doti nyuol tich ang'wen. By the way, joma nonyuol tich ang'wen. Chendo. Ka in gi ng'ama nonyuol tich ang'wen, ma en minodi kata wuon par, ma nonyuol tich ang'wen. En gige dhi mos, en kata odwaro, kata ok odwar. Oh, manyiso ni Thursday en ga gi slow motion. En gi slow motion. Neno odiochieng yake. Ingeni ya odiochieng kodiochieng tiere gi complaints. Monday jonji no wuok e weekend. Alafu Tuesday koki chako mako mita. Wednesday wadonja. Alafu Friday Thursday en kende. Odita maino keno owuoye Wednesday, akeno owuoye Friday. But at least bit oberbe. Kanye no paro niya. Odonje weekend chon. Kusoro podo beti mood makoni. Yani koro en podo kato koro Friday to tingo gete. Kato Friday to koro en members day. Koro whether you like it or not, ibro nyero. Choko. Nena members mali choko mayuno nyesnian kawona chunge. Di choko. Bora ni ngife ni moro mi bodok go to mane cheng ma jiwa erore. Mane cheng ma warom kia kure. Mane cheng meeting o chaja gi jaketi kaka tibo duogo. Gi mang'eny ya. Limbe mang'eny ga. Cheng Friday. Limbe bedo ga mang'eny. Go days mamoko. Di bet king'eyo ni era Murade Friday, en era Manyarumo Friday. Orumo gi chien. En orumo. Wanyole ni kati. Kiki paro niya, dikane. Amuna no tiyo. Kane untiere era mar Friday, nuyueyo kamoro mara era mara mona. Mani luong ni era mara mona. Ka mono orumo makinyi neno ng'ama ni ero. Tiwacho ni my God. Alafu mitiburi ikawe diko. Samoro na en gi makeup, Kiki chinu wadu gi era ma Friday. Ni nyoro nu ero ne untiere kamoro chieli nyaku weru era. Era no rumo Friday kanyo ng'ato dhi yore. Ineno gimine ne wachono. Ng'eni nitiere joma no weni gi yuto chieng Friday. Lakini ka chopo Saturday. We piny yaore. Ka chopo Saturday. Nyadendi mano yudo cha. Karoke ng'ama no paro. Basi ngini ginene lights mag club gi wondo ji inyalo ni kwanyo your favorite kari kwanyo light mitoket ni gold moro gold ni yo kadu mito se temo adwa na wuo gi jobeche mondo giloke light giket white mondo kala ka brown kaka brown gino gola kala na brown gikala na kata kidhi koda ting'e ng'ani duk to mae kanda ok ni kiny ka piny oru iwuok idhi odumalo for example dak e Simba iwuok idhi odumalo to kiduogo iyudo ka wendo ni wuok oko gwenyore kodi ikan so madhi yo mangoka madhi ng'amo keli ka ya madhi dano we will gi wendo kelo mane Friday Lekech light ma Friday. Light ma Friday jogo lok light. Sawa, kiny bende en mana odiochieng' mowacho no endo. Okobor, en mana kinye. Kaito jo 50 gi 70 be nitie. Oko kose. Iwe 30 ni moro ma feto mana kinye ma yudo ka nyaka ji oherore. Wacha ni kudrop. Oteri makatubete boot. Yani mipenji alafu mtoka de kende chieng Friday mtoka ng'e dala gi, ng'e dodgi. Odi makichungo kintochi yani na chopo. Manindo machiew. Kara mtoko ng'e dala. Keke yani tichoko na. So mok light. To mor, injini mor. Ngoro maisha. Bas, chwal note machuok mondo inyiswa ni gie thuolo ni endi neno waka in kanye to gi jomage gi tich ang'wen makawuono ni endi ma waparo manene wacho kanyo ni TBT Throwback Thursday. Gigo mang'eny ma ji paro lakini nyaka wayudo achiel ma wakawodo odiochieng'. Nikech gigi ng'eny ma ok wanyal kwano gi te.
sama wakaw achiel no endo to kata in bende wang'e ni wamulika ma intiere. Miyo tielo mar ariyo wantiere kanyendo gi Throwback Thursday maromang ne wang'e aneno dichuma kawuono. Chwalo ote machuok e namba mar ote machuok ma bende nitiere kanyendo. Jogo ma bende neno wa yor Facebook page kocha. Chwalo ote mari kanyendo nyiswa. Wasebiro kendo wasejaja lolore. Nyinga no miga pressure. Ai, anina ofula. Anina okanya kanyinga gani kesutie moko mo. Alafu nyinga no kauta ai. Sorry to ita na full kiti. Ako iwarune gi wadi da kufulu rudo chia. Full euro. Okay. Ng'ato kaw mana sukane. Kai ni un koda doti mako yuga American Height dollar size medi mana kete Color TV budho in style chakre woktich nyaka ticha beach kanyo ero wadwa mori wakete wikoki. Kai ni watimo exercise wapuonjore watimo gik mopogore kimiel titimo mang'eny ne dendi imedo diochieng' moro machiegni pacho. Jonte the entertainer kawoni kete mana e TBT kata kamora mora menti dala kanyo mora mitimo en TBT iparo macheto kikipar pesa moro nya biro nyaka gi stress titeme pare mabe Iparo manene titeme paro mana mabe machon ahinya mano odwa kawo chunya ahinya to yenga goge chum. Bas tielo mo wantiere niedi. Kapok wadhi mabor nikech ang'eyo ni Jonte to ikre ma to mago mane te kako dhiga dongi winjo Umula yani to segi kamore ane mane Jonte dai ne ya ni gini oringe waya kose ringe waya to donji laptop kose donji laptop to donji machine kose donji machine to koro wa olo ni bede Inano gima Jonte temo mokalo Jonte temo wacho niya ngi kata koro jatelo ko bet pin to wacho Jonte chatiyo wete mano mondo kine moingo ne picha de kabisa. I like that boy. Kwani wacho ni doti giduke gimoneka ok giti Jonte ni duktia tete ime wanyero Jonte matino gwamia jatelo gwamia bas nitiere yecho jwala moro ma nitiere godo badwa ni mondo mi wayiechie odiochieng' ma kawuono ni endi gi Thursday ni endi nitiere gimoro ma entiere kind jogo eko manyalo wacho ni jopango kachiel gi jogo ma waluongo ni gin wegu tenants ay jopango koro gi landlords wantiere gi landladies wantiere gi landlords koro nitie gimoro manyoro notimore ma bende in land agent benitie land agent benitie magendo gichunge manyo udi gimanyo ni to to mana ni yawa ginyodho ji moingo marach en osetieko mana ni koro gimatimre plot kata koro kia kata ni chulo mana mang'eny moingo wuono bora ni oseyudo pesa ne odhi moingo wuono koro gima notimore nyoro ni endi en ma jowetena nitiere mama moro kama nodake plot kama odake to nitie kaka ne entiere gi areas koro areas ge gieki mar dwe achiel mopo mane en siling 4,000 4,000 yendo wuo gi landlord ni mondo mi omiye time matin mar mondo mi omany pesa ni mondo timre nade ochol landlord okone ni sawa ami dwe achiel gi nus mondo imany pesa no mondo itimri nade imiya nyadendi ni kawinjo kama to kochiwo kinyi oyudo ka landlady koro chi landlord donc en landlady oluoko kose luoko to moche tonde omoche tond tenant be kama ber landlady ok nyal moche tonda gidwe momiya mathin ni ok omoche tonda dwe achiel gi nus ne siling 4,000 adhi golo kanye na dwaro ni mondo miya kata dweche adi eka manye pesa ni lewni elo mane wacha sai te tol mar nga mar tenant tol mar tenant en motueyo otuwe kanye e dode otuwe kanye e dode modake dongo tuwe dode modake otuwe compound wati urumos otuwe kumachule pesa
Winjo. Okaneno sida mitimo nyawegi. Tolno mari ing'iew gi pesa ni itwe dhodi kamidake. Ot en mar landlord kisewene ode. Otim gima dwaro. Poko we ot. Ema wacho. Dong poko we ot. Pod odake odno. Tolno mare. Compound area modake no mano mare. Nikech nyochulo to reo en mana gi areas mana mathin. Dwe achiel kende. Tim gima idwaro. Rwal lewni galo nyon. Kale dhi kumidhiye. Kes badai. Kes bondo. Mane wach Nyasaye, an gima nyalo wacho ni onge nikech mano iluongo ni trespass. Ineno ng'ato inano ka yude nikech ayie niya seche ma ng'achulo ot seche moko an landlady ting'e ni kichako chulo ot e utega gi mano odi. I have no say. Gimitime koro ok owinjo bed ni ang'eyo. Gimitime itim gimiero katiero kende makika yudi kigure odno. Mano to odi. Kama kauta migur kende. Okinya nindo ke. Kaito. Tondego meki. Aonge godo gi shida. To in gi areas machaka medi ndalo dwe achiel gi nus. Kende. Mondo imany areas. Ok ni kende. Ng'eni seche go odi ni koro kumari. In gi gopa. Makedo kiketo lekago piny. Tang'isi ni nyarwegi. Fual giki mondo idhi. Ing'eni kata jo tenants niga gi rights. Nitiere nyaka kako pang gi ma tenant ka dwa dar. Tiwacho prior to nitiere dweche moko mimi ekidhi. Dweche adek. Mano koponi nitiere areas mang'eny to landlord dwani mondo itimri nade. Iwe ot. Nyako chako chwada dweche adek kende. Ok wawacho ni da. Idagi mondo itami chulo. Mondo medi dweche adek. Sivi ni biro bedo marach. Mano koponi nitiere kaka gwenyruok moro osetimore nade. Osebedi. Ineno gwenyruok ni edi. Mano kata ka wadhi ka mani eri kuong itero ka chief kata jaduong' gweng' itero ka chief kachacha. Gima nyadendi ni notimo ok en gima kare. Nikech kachacha nawinjo ko wacho ni en chieng' ngeso gike ok ti. An gira mora mati onge. Nyaka wiye koro ok ti. Chieng' ngeso wiye osim. Obwongo sim imelala. Koro ok ti. Okoka gik moko lwaro oketo piny kachacha. Anabiro tang'isi ni kaka ne lware go imbe fual meki mondo iwuog. Nikech mitimo nani madharau. Embele tenants moko gidhi kawa nade. Next time dong nitiere ng'ama wacho maber niya. Compound mar landlord but company yake. Company yake. Koro company landlord. Landlord. Kwa plot yake. Kama nene mogolo dio twe plot. Iwinjo dot. Map loader. Dot iwinjo. Company yake. Company yangu. Plot ni ya landlord. Na mlango ni yangu. Nikisema nichukue vitu zangu fanya kila kitu yenye unaweza fanya. Anaseda. Lakini sama ntiere kanyo. Abro deal kodi kaka nyalo. Inyalo biro ni moche tonda. Nikech kupopo areas mapota senda kero. Gimanyalo kata advice landladies gi landlord. Fo moro ntiere matinde jazo. Adir akawaidi andiko. Mondo makosa ina niko wuo. Tang'e kuma nyalo yud nikech ntiere maringo nyaka gi rent. Oponda gotieno modhi modar ka jinindo. Ng'ata ina ni koro mane lwaro lepa gi piny. Iparo kata ni jirende gige odak godo maber adier. Ka landlady kata landlord emo nyalo timo ne kama to jirende ge boda godo maber. We wawinje kuom DJ Jonte ni to wacho namo. Jirani okoshonya kidago maber. Duoni da. Ng'eni jirani no nokokelika. Jonte ya yikodi. Kata nyithindo pengo. To samoro be before ibi kanyo dak kamoro be maber kata kanyo. Koro lakini du kaponi an geras lakini nyate mora. Lakini ka onge aras to moche tona. Mano to koro Luara. To koro apenjwe niya, wewe apenjwe. Ineno kuonde mineno ji dake gieki. Ji konyrega. Iwinjo. Nekech iya ugenya ng'ato aka magambo ubiro dak kamoro adi achiel. Ote moriwa. We kata ni ot okoriwo. Lande. Iwinjo lande motimore nade? Oriwo. Sama gir bila ni timore. Kata mana nyadendi ni endi. E gima notimo ni endi. Ing'eni gino the viral. Kinyi wuok ka. Kodo witena. Ichaki doki dak kanye. E plot moro. Kore loko pachi. Ipani Seche ma gino setimore kamano nyandhiwa. Madhi plot moro. Ja landlord kata landlady madhire wiye tiyo nikech otich onge maber ni ng'ani en ng'ama ok dwar fuo.
Koro unu yie gi gima kama. Anta Ok ni yie. wayie. An gi korka An ok anyal yie. An yie. An ok anyal yie. Mondo mekene na ji ariyo. Ok anyal yie. Gie kata Mano tim ma ok ber. Apenji. Nekech ing'e niya, sama ne obiro Imoche daka. tonda nade tisemiya ot. An To in garas. Kawura kaw misigu ket kuom. Para gi wi matek no in giare. Aras go donga bro chulo koso unyirni aras go kabi chulo. Yawa. Moko tok chulga. Donga bro chulo aras go moche tonda nade. Karango. Koro wapenjie Kaka kadine kidika in. chief. Aha. Chief bro mi time gi kaka ine minya chulo pes mari. Kati wacha ni andra gina na chulo within 1 year. 1 year ibiro ni miti, mimi. kot bro Tidaka. isinya. Tidal. Imi. Unahama. One get right. One tenants, one get right. Hey, one get right. We have a right. Joma onge lo gi tijgi Hey. tek. Where you go? Ai yudo ni akoro ondika gi sirikal to koro mshahara be olewo. Kot ne makoro bi medi time marach gete mo ga ber ni mshahara pod olewo. Kuru kan Koro na nado bere mus. Iyude. Kot be din sirikal ame pod olewo be rent ni mar tena. Samoro ndiki gi government, gi kaka sani government chende pesa. Samoro government pesa mo delay malo kucho. Idhi kwal mondo wangi. Kot be din sisa ni ya. Pesa pod olewo kae. Do sa mi chon. Koro pod kinyam. Dong ngamo ndika maluongo. Awacho ni sechula to pok achulo jogi koso an ma wuo atamora chudo. An ma jatija to pok achulo pesa ma pod olewo. Well, rituru chieng' machulo ata miu aba miu mana kosemia. Agolo kanyo. Ok adagi gik muwacho gi te. Gima duong' niya, jomodak kamoro achiel winjruok owinjo bedi. Era be nyaka timre nade? Nyaka bedi. Sama koro ibiro moche tonda ni. Ineno DJ Jonte. What of kadine landlady madino twe tol? Dino kodhi moche tond landlady ni en Gareas. Donga gi Donga tonda. mucha. Samori yonge godo. Ana onge go. Dongene Plots moko dong. Dongene mano plot. Tiyudo tonde. Iyudo tonde. Gin magi. Ok gin mag landlord. To dong mago donga chulo rent. Dong mano kora bro kisungu luongo Mago ni ni behave normally. Mago ni rent. Abro behave normally. Koro ka behave abnormally. Kata du. Sami biro kanyo ti duku yo. Sami ti kata tedo ni tol ni ka gine ni kae. Dong isene chulo rent mar gigo. Koro nyaka tigi gigo. Tol no yini tiyo. To yudo ka seche moko ka wawuoye wacho rent gi ba wacho ni pes tol nikech ang'e ga ni wacho ga ni stima gi pi. Bisewinjo kuma wacho ni pes tol. Stima bedo ga included. Nitiere ng'ama moro nowacho nwa nyaka pes tol. Nyaka pes maintenance mar Iriambo ywe ne mama. compound. Okariambi riambo. Pesango. Nyaka pes ywecho jakwanya yuge compound kagima mano compound na. Ni bro golo 500 per month. Mano mar maintenance. Maintenance ngowa. Ni mano bende achulo. Ini wacha no. Gino timore, osetimore ne an. Na maneno gi wanga kama. Be ni chulo pesano? Ni chulo pesa? Achulo mano compound na kosek mare. Dongane ma ng'iyo kaka odaler gi dhoda. Kendo chaka ng'i compound manade yaw to mano mare. Emomiyo naluongi ni wuono nono. Nikech ng'ama nyuol nyaka itim gik miwacho gi nikech nyathi da wuotho kadhi kacha cha. Nyathi nyaka wuoth kama ler. Alwora mari ni olil. Mane momiyo Tango kwanyo jwalo nyodho kobiro seche moko kwanyo gik mane ng'ajirani otiyo godo ka en gi nyadendi monyodho biro godo. Obiro godo. mane momiyo wawacho niya ni nyathi ka nyathi otuge dhodgi. Nyathino ng'eyo. Otuge dhodgi obiro ng'eyo sani. Sani biro ng'eyo. Sani biro ng'eyo wach moro amora ni muomori ka jirani od jirani. Atengo luti manyoth. Ineno Duk Jawiro. Kata wawacho niya. Ni ponono ni gima kama timore. Gima temo kelo gi Yesu jwala ni en niya. Winjruok nyaka bed kuma ji otimore nade? Jodake. Kuma ji odake. Gihera. Antadagi. Alafu seche moko yudo niya. Joma mine nitiere kaeni to kaeni chuori oketo ni no rent ochulo rent obiro ka didi tipek seche moko landlord kata landlady mani se dunyo lepe pinygi ema nigi mtoka manyalo ringo terigo hospital diero tiyo to ni se dunyo lepe piny iparo ni dwa konyori nang'o kaeni ko winjiri kata Pek ni duong' pek nang'o. Pek ni duong' imedo wi. Iza michiemo no dong' ing'e maber ni biro bedo maber. Ok ochuni nyaka winjra kodi. Ne ineno gima timore Duk Jawiro. Ineno ponono ni kama intiere sani endi. Ng'ama nyalo kuongo chopo kata ka jodala upoko chopo. En ng'ama nyathino. Binga mano. Man tang'eyo. Ng'ama nyalo ringo ponono ni kata mach wang'e yot kacha chande. Intie ot kanyo. Ng'ama dhi kuongo chopo? jirani. Samoro kata ka jodala upoko timore nade. Jirani ni mang ne nyis jodala u gima notimore. To samoro jogi be emiketo gogele. Ing'e nitie tenants moko ma kuma gidake.
Ok iwinjore gi ng'ata including the landlord. Bingine pia gimoro ni kama mbaya ni mbaya. Money Gimoro ni maker. kama mbaya ni mbaya. Iwinjo DJ Mato Money DJ gi money maker. Iwacho niya kata kidamoso jirani mos ni kenda bari asubuhi Imetosha. Okochuno nyaka idhi bed kode dot ni koro dwa go mbaka ni konya galota tedo mena ilo lewa kiango. Mos ni kende oromo. Jogi wacho niya doticha nyako modak kani. Okoling koka wakonyewu kata chieng' magineno kokiyawo dot tibo ido kana to dongo. Ipenjore ang'o momiyo ng'ane kawuono koyawo dot. Ni antiera linga kende oromo. Ne wach mos kende. Mana usafea moka nyada. Emomiyo afadhali beda ni mosogi to kata kokiwach gimoro mos no kende. Mana usafea moka nyada onge odna. Danga wuoth ka moso ata moso. Anan kora to moso ji ng'ane nango. Okanya wuondora. Anabro kawi kakikawa. Kimosa tamosi. Mosa Janeno mara gima wawacho ni endi. Bende ni gima kare adier. Ha? Nekech Jonte gi Duk wacho ni ok ochun. Badando gima ng'eyo asenya kaneno gi wang'a kama endi. Iwinjo Jonte. Ng'ama ni bathi no ene watni. Nitiere yes Nyasaye te watni. To jirani no Nyasaye. Jirani mara re. Samoro Nyasaye matiyo jirani no. Samoro jirani no. Ng'at mari nango jirani. Ng'at mara de to kama mbaya ni mbaya. Ane Jonte. Sina no Nyasaye gi wangi. Iwinjo dot. Jadolo Ananka Nyasaye wara dogo mana lamo. Watudore mana kode thuru lamo. To ko bi warad kode but watudore kode thuru ang'owa thuru lamo. An gik moko adek maluoro mok danga wuondi. An aluoro rangi mabro maloko denda ni. Mi bedrate. Ma bedrate. Kaka kwarni. Mar ariyo aluoro minyoma tiko chieme iya. Mar adek aluoro Nyasaye. To koro madwa wuondora ne aeri to ine ketho bwana ne kikitem chuno ng'ato gi hera. Mano gima wacho ni kikitem chuno ng'ato gi hera. Sana plot. Mayo onyalo kedo kodi miwe mana ni mano koro nyaminu kata wadu midak geo. Koro ng'at ka ng'ato oriemb sugunde kose nango. Ane wa Nyasaye. Lola indi. Wawenu wa. Joneno bokonywa nikech koro maruri otamo wang'wa janeno kamoro ma intiere konywa gi wachni. E plot kata kama intiere idak nango mijirende gi landlady gi landlord Kama kind tenant owinjo bed nango gi landlord kata landlady. Nekech maendi ineno gini endi kaka notimore ni endi Jonte nyiso ni gini samoro nitiere beef moro mosebedo kaka. Iwinjo nitiere tenants moko mabetij gi tek, nitiere landlords moko mabetij gi tek. Gini en kon gi kon. Asanti landlord ana mandiko landlord. Ti landlord mo. Duk mos. Ng'ol kindin gi landlord ng'ama ndiko wadgi. Ane mandiko landlord nikech ane mobiro kaw kuoma. To ane mang'eni dwe romo. Koro ine dosi landlord. Koro ine ngono bende mugo. In fact an kaka du. An onego bedi koro landlord wira. Landlord wira mopenja kaka chiew ni wiye. Kaka nindo ni wiye. Ka tuo kata ngima ni wiye nikech sama tuo no to kako yud pesa onge. An onego bedi koro wira. Muda duong. Ichiw nade baba kanyo. Ema wegi. Jonte gi Duk. Kata udar kawuono. Ang'isi ni ok dhi kawo kata juma di ka ng'ato pok odonjo e ute. Bro boda. Mano seche moko to kaka mana wan man to dong pesa no bae. Mano seche moko idak e chuodho. Sasa lando no dak ne dak jere to duku wuo. Ng'ato nyaka donjo. Yawa. In fact nitiere ute moko ma kaka moko ni manyata ka. Ot kende ine imako chunyi kinenda iye. Timaka maka chunyi ma ok onego bed kata ni landlord keti gi pressure. Ma kiwuok ni tikulori. Kiwuok oko kata ka ng'ato biro limi mong'i ot midak. To nyalo we mana ni ot ni pidha nguro kidak e iye. Were gi mano du. Kamoro midak mabeche tek ma ng'ama nya chulo onge cha. Kaka ane manyalo afford. Mako wuok ka. Ka wuok to kana nyalo afford. En not achiel. Onge moko. Sani wadak apartment. Apartment onting'o ji adi?
ini wacha. Awe kama na nikechan landlady. To uteka opong te. Mayo we. Opong. Iwinjo gima duk nyisi. Ene monyalo timango. Ane manyalo fodi cho. Mano ko tiek gi wi. Jomodo. Dei wa rani pe onge pesa. Wapenye, mato koro visa question. Wach kata ni kaka oda cha chulo siling 37,000. 37,000 nyisa ni ng'ato dak kata mane od siling 1,500. Mano dweche adi? Gwane. Yonte mano dweche adi? Mano higni 2. Odaka dake kod miyo. Higni 2. Gani wadie. Mani meka gimotamo wa. Awinjo ka ol gi miriambo moko. Ani gimotamo wa. Otitu 37,000. Gaberio. Tolan. Gimichame yo doesn't matter. Beauty queen niya, gimichame ye doesn't matter. Gima duong ingeni nya, inyalo nindo maber, ichiemo maber. Chiemo inyalo yieng kata kichiemo kaluore gi environment ma intiere. Hey. Doti. Gineno ne wane yecho jwala giseyieche. Winjo ma gichopo 37,000. Giwuok e 70 gi 50 kawuono. But okrach. Gima duong' niya, ng'eni to ng'amida godo aluora mari kindi kode chalo nade.